Board mochung'ne limbe pacho ka Kenya Tourism Board kotenre kod bengi mar Standard Chartered omakore mar medo rang'iny piem mag ng'we mag Standard Chartered Marathon ma ibago pacho ka higa. Winjruok ma kama biro bedo kuom higni 3 mabiro kochakore gi piem ma higani ibiro bagi tarik 27 mar dweni, kendo biro keto ng'wegi e okang' ma ginyalo ywayo jotugo mawuok e pinje maoko bende. Kanuwe nyasi mar keto girimiti ma kama, jata tije e board mar KTB June Chepkemei olero ni piem mag ng'we ma ibago pacho ka ywayo jolimbe mathoth kama keto Kenya kaka achiel kuom pinje ma jolimbe nyalo limo. Positioning Kenya as home of great marathoners, and there is no better way than to support a marathon that will give the rest of the world a chance to come and run with Kenyans. This is the beginning of our sports tourism preposition, and going into the future, we are going to partner with like-minded partners to push our sports preposition to the global level. And the reason why it's an important statistic for us is that we feel the marathon gives us an opportunity again to sell Kenya as a destination. Over the years, Standard Chartered as an international brand has been running marathon. Even for us as an international brand, having a marathon in the home of marathons is quite an important thing for to attract international runners.